makedone ratiro mag lakteche KMPDU e gwenge mag Nyanza oramo ni ng'anyo tich mag lakteche kaonti ma Homa Bay pod ibiro dhi nyime nyaka chieng' tend kaonti no winj ng'ur margi. KMPDU okichore gi chien gi romo manyocha tend kaonti ma Homa Bay obedogo gi moko kuom jochiw thieth ka giwacho ni onge winjruok ma lakteche ne obedogo mar chungo ng'anyo margi. Jagoro mar KMPDU e gwenge mag Nyanza Laktar Onyango Ndonga oramo ni lakteche kaonti ma Homa Bay pod ibiro dhi nyime gi ng'anyo margi poni tend kaonti no ok gimedo gi lemo kendo neno ni giyudo sara e wang' sa e kinde madwarore mamoko. Over the past few days, out of our humanity, we had allowed a few emergency services to continue, but we want to say that all doctor-provided services in Homa Bay are going to come to a grinding halt until such a time that we will have a comprehensive agreement with the county government of Homa Bay. I want to again offer my sympathies to the citizens of Homa Bay County. We would not want to be in any situation like this in the near future, but for the purpose of posterity, we need to sort out these issues once and for all. And therefore, we want to implore upon the county government of Homa Bay, please, we are even now asking, out of humanity, kindly and urgently address HRH issues in Homa Bay. And let us have a legal framework on which we can look back to sort out issues as they arise in future. Moko kuom jotend dini e